Jotelo mag Linda Mwananchi onyiso gai mar obila Douglas Kanja kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen mondo ne ni romo margi ma gichano bago e kaunti ma Homa Bay e gik Odira obedo gi kwe ka giwacho ni giseyudo maling'ling' ni moko kuom jotelo chano tiyo gi rowere mondo omonjgi. Jotelogo wacho ni nitiere chenro mar monjo romo margi kendo hinyo gavana ma Siaya James Orengo kaachiel kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino. Jaod bura ma Embakasi East Babu Owino ohum nono ewi gimomiyo gwenge ma Kaluo ema chano muocho tulo e romo mag Linda Mwananchi to gwenge mamoko man kod jodito e sirikal mar broad based ma gisedhiye to onge tulo moro amora mosetimore. E buranyo nyo gipango kaka gidwa kelo njore mondo tam Linda Mwananchi donjo Homa Bay kendo timo buchgi gi kwe. Gidwa ni odinwa e airport, olor daraije madonjo Homa Bay, oor ji madhi gonwa monjowa e otende to gi keto ji madhi go koko chakre kiny tich ang'wen nyaka Jumapil. Wadwa kwayo kama, wan wabiro gi kwe, wadwa mana timo democracy. Ok wadwa biro e lweny gi ng'ato. Gik manyo gipango ni Babu Owino nyaka go, Orengo nyaka go, gi jotelo mamoko. Wan kaka oganda Luo ok wayie gi gigo. Koro wan wakwa ni jowa owuog oko, ubi e rally, ubi gi kwe, watim rally gi kwe. Democracy ni ema joluo osebet kamanyo higni gi te. Kisebedo jatelo, nyaka ing'e ni kitimo gimoro to chieng' moro achiel telo ni ibo weyo. Nyocha waneno kowadwa ma Sifuna nyocha odhi Bungoma. Bungoma kacha wantie gi Wetangula ma en speaker mar bunge, ma en fourth in command. To wantie gi governor Lusaka. Onge goons manoketi ni goyo Sifuna. Kane wawuok kanyo wadhi Kakamega. Kakamega ma nyocha ne gidhiye nitiere Oparanya ma bende omi minister. Onge gun moro amora ma Oparanya gini ne organize against Sifuna. Joko oyudo prime cabinet secretary. Joko oyudo speaker mar National Assembly. Joko oyudo kendo minister. Ministers kendo moko ariyo. Jogo oyudo lemo madongo dongo. To ok gigore, ok giriemb nyithigi. Sifuna ka nyocha odok korgi West, Western, norwake maber. Wan seche mwaduogo dala, sani koro ilawowa ka lee. Ma kok en opanga, to en bunde. Kok en bunde, to en asere. Kok en asere, to en kidi.